Erokamano Eric, wan gi kuyo mang'eny. Wan gi kuyo mang'eny mokwongo kaka jo party mar ODM motelnwa gi Raila Amolo Odinga ma be wan go nyoro godhiambo e osiptal. Wan gi kuyo mang'eny kaka jo Homa Bay ma Charles Ong'ondo Were ne wuodwa motegno kendo marandika. Wan gi kuyo mang'eny kaka Kasipul kama nyo orito koro nyo ochopo higni 7 korito to kopogore gi higni 7 mane orite osewuotho gi jo Kasipul higni mang'eny. Wuoyi mwawito ma iluongo ni Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were en wuoyi motegno ma jaratiro ma jachama ma be ok jamriambo be ok jamibadhi. Gimong'isi no e en kaka owacho ni go e kaka en. An kaka Gladys Wanga governor ma Homa Bay awito osiepna, awito jakora, awito jambakana, awito ng'ama wariego siasa. Atimo mos ahinya ne family mare gi jo Kasipul. Wantie ka mondo wago mos ne family kendo wantie ka mondo wane ni chenro mar kowo Gai ma Milambo wuon Oja Jakowaro. Koweyo kwayo bad migawo mar arita kwe mondo otim nonro e yo makare mar nyenyo adiera kaluwore kod tho mar jaod bura ma Kasipul. Duond bura mar ODM owito jatelo machalo nade koka koro? Ng'eny jotelo matek ne ODM, ere wito ng'ama chalo nade? Owito jatelo malich. Jatelo mong'e ni loyalty en ang'o. Sir Charles ok bar kuom gima party dwaro. Kosewinjo na Gombo Nyalego dwa kama, to owacho ni mane kaka ruoth dwaro, e kaka orieye. Branch mare mar party ma Kasipul orieyo motegno. Kendo nokonego ngimane ng'adre e yo manong'adore gono. Onge gima dimi ng'ato kaw ngima wadgi. Kata obed kom, kaw kom we wadu. Kata obed ang'o, kaw gimoro amora midwaro, kaw kata mwandu, tiwene ng'ato ngimane orit nyithinde gi family nikech ngima ok rum gi siasa. Ya, kata ka siasa onge to ji odak, ji chiemo, ji rito nyithindgi. Koro wawuoyo gi lit mang'eny nikech chunywa lit kendo wan gi gombo ni okwach kich. Nikech wachni Were osewache di mang'eny. Ngimana ni kama rach, ngimana ni kama rach. Osendiko barupe kowacho ni ngimane ni kama rach. Osewuoyo e podium, videos osegol ka Were wacho ni ng'ato lawe dwa ni mondo otiek ngimane. Kendo nopimo kata kaka jogo ne pimo wachno. Wadwa ni mondo okwach kich kik dhi mabor. Ging'eyo kendo nikech osetimo ripode gi mang'eny. Gikel ng'ama onego Were mondo wane ni justice otimore. Erokamano wan kaka